Erokamano Nyakaramogi kuom kete Ramogi TV en thuolo machielo ma waikore gi weche manyien mag migago ka wabiro mi weche motudore gi meko mar gavana ma Trans Nzoia Natembeya ma bende ochwale log tich mar ASCC e bore Nairobi kaachiel bende gi mamoko ma waikonu e thuolo ni machiegni to mokwongo thund weche. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya ochwele log tich maduol makedo gi mibadhi ASCC e boma ma Nairobi seche manok bang' obila timo apedha e dalane ma Kitale. Mr. Gachagua must stop being a prophet of doom. This country will remain united. What they are doing is simply crying wolf. They have already sensed defeat. Jotelo medo siemo Rigathi Gachagua e wi weche mancheno opuso ni koko nyalo bedo e thurka kaluwore gi duoko mar yiero ma 2027. Imefika mimi mwenyewe maji ni kama nataka kunipeleka hii parapara. Hapa kumefurika maji. Watoto wanashindwa kwenda skuli, pikipiki kupita ni shida, magari yenyewe pia kupita ni shida. Yohula mokel kod koth mapek machwe Mombasa medo rocho chenro mag jodak manyali. Ingi thuolo mar orote machok e laini maro marote machok ma en 2-3-6-000 machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Apisa mag obila mane okorwako lep tich nomonjo par gavana ma Trans Nzoia George Natembeya e kar dak ma Milimani mayudore Kitale e kaunti ma Trans Nzoia. Apisago manotenore kod mago mawuok e duol makedo gi mibadhi ASCC ne oluoro dala jatelono, gino mano miyo jodak magwenge go wuok oko ka giwacho ni ok gibiyie mondo mak gavana Natembeya. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa ne ochopo kanyo mapiyo kendo riwore kod jodago ka giwacho ni tim makamano en mar buogo Natembeya kaluwore gi chung' mare e wi kwedo gik maricho matimore e sirikal. Nataka nikueleze, hatutakubali harassment ya upinzani, intimidation ya upinzani, kuweaponize our justice system kisiasa. Yale tunaona leo wamefanyia Natembeya, ndio leo pia wanatafuta Rigiji awekwe ndani pia. Kijana wetu Salasia wamemshika Ijumaa, wamemweka ndani. So we are saying this harassment of the opposition must stop. Jokedo ne ratich oganda obago ng'anyo mbetre ma piny Tanzania e bore Nairobi ka gikwedo meko mar jakedo ne ratiro ma pacho ka manyoro ndhi kendo tam donjo e piny libamba ma Tanzania. Jong'anyo go eko ywak ni meko maket gi mago rocho kendo dhi ataro kod ratiro mag oganda. Bende gikwedo telo mar piny Tanzania kuom tim makamano ka giwacho ni jogo momaki kata obedo ni ne gin kod obok mopuodhi mag donjo e piny libamba noluwore gi chike kamano ero rocho winjruok e kind pinje mag Afrika ma ugwe. This is where we are since the time we arrived here with the CJ Emeritus, Hanifa and myself, and we're just here. We haven't been told why they're holding us, and they've taken our passports. We're not being fed. We're not being fed. We're being starved. Yeah, but yeah, we're waiting. Jatend migao mateko pacho ka Opiyo Wandayi owuok tung' mosuo kod mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua e wi wachne mar buogo ni tulo nyalo muoche pacho ka tok yiero ma 2027 poni duol mar yiero e pacho ka ok obago yiero e yo maratiro.
Wandai maneloso e kaunti ma Kisumo wacho ni en gi gino makelo buok kuom jo Kenya kendo nyalo siayo tulo komedo ni ok en gima onego wuog e dho jatelo moramora. Nomedo ni Gachagua temo olo koyo kuom oganda jo Kenya kosingo ni piny owacho ma jatend piny William Ruto biro dhi nyime gi tiyo ne oganda jo Kenya maonge luoro moramora. Okwayo oganda Luo mondo oriw lwedo sirikal mar broad-based e neno ni gimedo yudo lokruok e yor dongruok. Mr. Gachagua must stop being a prophet of doom. This country will remain united. What they are doing is simply crying wolf. They have already sensed defeat, even before the IBC is constituted. What I want to assure them, the Wamunyoro group, is that the elections will come, they will be defeated, and Kenya will move on. If he is wishing for trouble, then he is alone. Gachagua has never even spent a single hour in a police cell. He has never even tasted tear gas. He has not seen trouble. We can give him some 1 or 2 lessons when it comes to agitation. So let him keep his peace and let Kenyans stay united. Manen gavana ma Meru Kawira Mwangaza ochako yudore kama tek bang' obila tiyo kod iro malungo wang'e keyo romo manyo bago e gwenge ma Tigania East. Obila nyodiro iro malungo wang' nyaka e nyamburko mar Mwangaza kendo weye kod hinyruok okang' manyo miyo romo no kethore. Mwangaza nyo ringo de od thieth kaluwore kod hinyruok mar iro malungo wang'. Na mkiendelea namna hiyo tutaenda kotini, sababu ni haki yetu ya kukutana. Tutaenda kotini. We will approach the court so that we can get a constitutional interpretation of how you, the government, can interfere with a peaceful program of assisting the poor. Jodak ma kaunti ma Mombasa koro seyo ten kaunti no kuom rem keto chenro makare mag kedo gi masiche mag pi oula to chutho e kinde ma koth mapek medo kelo midhiero ne jodak ma kono. Magi timore seche mathoth apeini ok lure mayot nikech pi oula ka ute mathoth bende sani dhano darie kaluwore gi pi mamonjo kendo donjo e udigo. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Koth mapek machwe Mombasa ne okelo midhiero ne jowuoth kaachiel kod weg gache mane tiyo ga paya ma Links Road kaachiel kod mano ma Beach Road mantiere e Nyali. Kae, pi oula ne omuomo modonjo nyaka moko kuom ute kaluwore gi gino magikoni en onge mag odundu mag tero pi taka kaachiel kod gedo aoyaye mag udi. Links Road pandei wenye nyumba wamehama na wale wapangaji wamehama. Maji imeingia mpaka huko ndani. Kitu nauliza, hakuna drainage. Na si mara ya kwanza. Tunalalamika sana kuhusu hii maji. Tunashindwa hata kufanya biashara hapa jamani. Pili, tuna watoto wetu wanashindwa kwenda shule. Wakitoka shule hatuwezi ku afford pikipiki, pia ni riski. Na wenyewe pia wakitembea na miguu wanaweza kuzama hapa kama ni watoto wadogo, imagine. Drainage, maji imejaa kila mahali saa hizi. Vitu haziwezi move. For the last 1 month, nadhani muona kazi zao zimestop. Unaona mama hapa wanapiga kelele. Na issue hapa si kulalamika ndio ifanywe. Issue hapa ni tuweke plans ambazo zitaweza saidia mwananchi. Thoth jo boda boda kaachiel kod weg gache ywak kaluwore gi apeini maricho gino mabende gikoni rocho ohala e alworago. Tunaopitia katika majanga na serikali haizi pitia kuangalia mambo kama haya. Wamekaa kwa maofisi kule na sisi tuko hapa hivi tunang'ang'ana na maisha huko. Na tumewapigia kura ili mambo kama haya yaweze kutusaidia, mambo kama haya pia yaweze kushughulikia. Na nimekuja kuchukua mteja hapa Nyali, nimeona shida sana hii parapara. Nimefika mimi mwenyewe maji ni kama nataka kunipeleka hii parapara. Naomba sana serikali yetu tuangalie hii parapara hii hapa Nyali. Hapa kumefurika maji. Watoto wanashindwa kwenda skuli, pikipiki kupita ni shida, magari yenyewe pia kupita ni shida, kuna vidingi vikoko chini.
Ma bende gikone chal ne timore kaluwore gi gedo aoyaye mag udi e alworano kendo dino yore mag pi. The national government na county government, we must have what called coordination for flow of water. Second is emergency revenue. Sai county government, the budget for emergency revenue is now almost 14 days. The rain is raining. We are calling upon the county government of Mombasa to wake up immediately, because we are not going to allow our citizens to continue sinking in this particular drainage system. Sasa sisi kama wamama tunalalamika, hatuna msaada wote tunapata, na biashara zimekaa chini, hakuna mtu anaweza kuja uweke karai lako ama ufanya nini mtu aje anunue kitu. Unaona, sasa sisi tunaomba serikali witusaidie, na hao wabunge wamelala waamke waje watusaidie. Magi timore sechegi makoth mapek pod dhi nyime kod chue Mombasa. Uwezi kujenga without approval. That is a failure for county government. The governor has failed. Pia tunaomba national government, CS, ambaye rafiki yangu. Watu wanaumia Mombasa. Kwa nini yeye amekaa quiet? Maji yakizidi kukaa kutatoka magonjwa jamani. Mwataka sisi tufanye vipi? Hebu tuambieni. Serikali sisi tuwategemea nyinyi, na nyinyi ndio mnatubwaga. Hizi economy ya Mombasa yote imestop na hakuna kitu ina move. So tuangalie vitu ambazo zitaweza kuweka plan ya years to years. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. MCA Machemelil Ward Freddy Kodari okwayo jopur Machemelil gi Muhoroni mondo bed gi horuok e kinde ma sirkal tiyo kendo ng'iyo matut weche motenore kod chiwo kambi mar rego niang'no e lwet joket mwandu. Kane giwuoyo bang' yore alam e kanisa mar Fountain of Peace Baptist Church Chemelil, ne gijiwo sirkal bende mondo ket weche motudore kod chiwo kembe mag sukari e lela kendo jopur ong'e maber gima gidhi yudo. Jadolo mar kanisa mar Fountain of Peace Baptist Church Alex Mutabache noluwo ni jopur dwaro mana dongruok kendo gigeno ni chenrono dhi kelo kwe kod bero sekta mar pur niang' e Thurka. Factory wan godo kage mang'eny. Ok watamre weche mag leasing. To wayie gi leasing to mana kotimgi e yo moro makare. Jopur nitiere ka gi jotich pod ok ging'eyo fet margi e yo moro makare. Ni to kapo nono ni jok okawo kambi to bende gidhi yudo gigi. Koro akwayo ni wahore uru seche ma sirkal loso gigi to be nyaka giwachnwa e ler ni jopur idhi chul nadi areas mag-gi, jotich bende idhi chul nadi. Adwa na kwa piny mar Kenya mondo konywa oket gik moko e yo makare. Giket cards te mesa mondo jo Kenya kaka nyalo ringo. Koket gik moko e ler to luoro biro bedo maonge. Luoro biro sama gik moko kikore. Wawinjo no us kambi mamano ok rach. Wanodoro mana maendeleo to gimwa penjore kaka jopiny gik moko duto kokete mesa to wang'eyo kamo chakorego kamo dhiye. E kinde ma ikruok dhi nyime motelo ne yiero ma directors mag board mochung' weche sukari e pachoka, jotend jopur niang' e kaunti ma Migori okone jopur ni obiyo yier mana jogo mosebedo ka chung' kodgi e kinde duto kod jogo mong'eyo midhiero ma jopur kale. George Juma keto eler. Piem mar laro kombego mag directors e Sugar Board koro kayo machiegni ka chenro mopogore opogore koro iketo motelo ne yieroni. Lipot yango ni chenro mar ndiko jopur madhi go ombulu e yierono mar directors koro chakore e kinde machiegni e gwengego mag South Nyanza ma oting'o counties kaka Migori, Homa Bay, Kisii, Nyamira kaachiel kod Narok. En achiel kuom kidienje kata zones ma jopur dhi yiero ng'at achiel madhi chung'negi e lemono mar directors e Sugar Board. Maromo ji abich osinyiso gombo margi e laro komno mar directors e zone no mar South Nyanza. Gin moting'o Peter Midodo, Dr. Isco Luoch kaachiel kod Andrew Bade oduto giwuok e kaunti ma Migori. E seche ma jogo molap dhogi ndong' ne kombego mar directors koro dhi nyime kod kampen margi, jotend jopur e kaunti ma Migori bende koro osewacho ne gidhi mana yiero ng'atno mong'eyo midhieche ma jopur niang' kale kendo bende nyaka obed ng'atno ero ma osechung' motegno kod jopur e kinde duto. Sugar Board be wayier uru kwang'iyo kik watho yiero ni ng'ato biro ni e yiera uru kiny wane mwadok ywak. Wane mosebedo kwa chung' ne jopur igni mang'eny e soni ka. To wasebedo kwa lungu buche seche mwan gi pek mokwane ber. Tiyudo ka jotendwa makoro chungi
Endalo mwan gi chandruok modoro joma riwa lwedo mondo wayud kaka chopo ir sirikal mondo wayud konyruok. Te yudo ka ok ginyal biro. Position koro wuok ni sirikal oyaw idwaro directors to gisieko ne gidwani mondo yiergi. Akwayo japur maler ni ng'i ng'at midwani mondo imi kura manyalo mi faida kodhi e board. Jakeno marwok no ma jopur niang' e kaunti ma Migori Samuel Ogola wadi nitie lokruok mathoth magi dwaro sekta no man niang' kaka jopur ka bende okono jopur ni koro ikre mar yiero jogo eko mabende nyalo kedo negi e yono mowinjore. Nitie gik ma wadwaro mondo wayudi kaka japur mondo wayud oandgi kaka japur. Achiel kuomgi en pesa mane iluongo ni Sugar Development Levy. Pesa ni en pesa mane ichoko to kosechoke to duogo chien ka to konyo japur dongo puothene, wapuro kode to kendo chaki obiro moger nderni gi darache gi gik makamago. Ng'eni ndara karach to mokwongo kata mna tinga katero niang' e kambi niang' biro pukore kore ka moko nyalo yudo faida. Peter Midodo maen achiel kuom jogo mosewuok oko mar laro kom ma directors e Sugar Board wach ni mokuom gigo eko ma odhi kedo negi kawo yiere en moting'o medo chudo mar niang'. Ni tiang' sani ichulowa siling 5,300 e tan mano pok ong'ade. Korka weg kembegi bende oketo zones maboyo boyo ma ka ng'ato nie zone D to transport charges bedo malo kabisa. Omiyo japur niang' samoro yudo mana siling 3,000 kende e tan. Thoth ji sani muko tiang' kendo pidho kothe mamoko nikech nengo ma ichulo japur niang'. Midodo bende wacho ni sani jopur yudo lal mathoth nikech niang' mapukore e kor yo kapok ochope masin kendo gombo mare en ni nienge jopur koro pim chuth e puodho kendo migi risit. Koro mondo tiang' osombi makeli e kambi samoko pukore yo moko be tingni go kethore koro jopiny gi nyithi sikul muodo tiang' japur kapok opim. An achiel kuom gik madhi address en ni nyaka tiang' midhi regi onego pim gi e puoth japur iweye gi risit mar tonnage kata kilo ma tiangi oseywayo gi e puodho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jaod bura ma Mumias East Peter Salasia nochwal e doho ma Milimani kawuono bang' ka nomake kendo geng'ne teseno bila kuom ndalo 3. Salasia nyicha nomaki kitude kod ketho mar golo weche moko ma ok adieri kendo tiyo gi dhok ma ok ni kare. Okil mare olero ni Salasia nomaki Nanyuki chieng' tich abich gi okwach kich e kinde manoyuore romo ma josiasa ma kaunti ma Isiolo. By Defense Council on the admission of bond, the council has urged this court to admit the accused person to reasonable bond terms or cash bail or even personal bond. The prosecution is not opposed to that application. They have already raised issues with the issue of personal bond and invited this court to balance all the interests. Since the bond terms are not opposed, I'm minded to grant the accused person bond as follows. Is admitted to a surety bond of Kenya shillings 500,000 in the alternative cash bail of 200,000. There are two other issues which has been raised. The first one is about violation of accused rights in the course of arrests, as well as another application to have arms assigned to the accused security details returned. I will reserve my ruling on that two aspects, and I will deliver the ruling on the 4th of June. Does it include the funds? You need to find out from your... Is it for the security details or for the accused? The accused was arrested the way he is. Give the route and release someone, the arresting officer. Yes. Let the IO come. The same date. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV en thuolo mwaka uyueyo mokwongo e cheno mar Migago kapok wadhi e yueyo e wan gi ote kamwa kuom Odundo kawuok Asembo wacho ni Ramogi TV ler sana. Colonizer neno ukantiere Kabondo Ramula siasa ma Kenya waolgo wan kaka Homa Bay tich ema wadwaro. Aya kaeto machielo wacho ni Jakablaka ne ni Ramogi ler wan gi Martha kod min James Onyango Odhiambo Jalieye
Father Janes Onyango Ng'any kanitiere St. Mary's Nyalenda iwacho natira mugilera hinya kendo yiego kaka wakelo weche manyien. Kaito machielo wacho ni Trevor Aneni Ann Milton, Trevor biro gotieno. Trevor Aneni makare kantiere piny owacho Kanyamkago, kawan kod Lydia Atieno Nyarothe. Nyakora mogi kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Yudo sama ber abiro miyo jaduong' jaswat fweny ni en notimo richo maduong' tamre kwayo mar nyathina. Idwa neno ni tichal kaka nyaminwa to kanyal timo gimoro amora koonge. Omiyo kapono ko bikonya ikra kawuono ok apar kana bro timo arus mama. Ing'eyo par ng'itcha an gadi no dhi timo gimoro amora maniti notimo ka. Ang'eyo ni en adwa ringo to kod wach ne ng'ata kae. En ang'o miwacho? Nang'o momiyo ini penja wach keny? Anang'eyo nyako moro unyalo donjrugo maber. Emomiyo apenji. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amony waye maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Duot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya ochwalo lok tich maduol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC
Bang' obila kod apisa mag EACC timo petha e dalane ma Kitale, okil mar Natembeya Ndegwa Njiru okwedo meko mar jatelono kokoni mago gin okang' mag sirikal mar temo buogo Natembeya mosebedo ka kwedo kitelo mar William Ruto. Moko kuom johera mag Natembeya omol e log tich mar EACC ka gikwedo meko mare. Walter Nyambaga nitiere achiel kachiel e log tich mar EACC. Walter Nyambaga, inyalo nyisowa ni to chal nade, Natembeya nochopo kanyo sadi, to kamoro kinyalo ng'eyo moko kuom jotelo ma bende ochopo mar winjo kata luwo wachno. Milton wuda wuor ma en log tich mar duol mar EACC kama nyaka chop seche giendi en ni kirango bathe kaendi George Natembeya ma en gavana mar Trans Nzoia odine iye ka kod apisas mag EACC kama idayo dhoge to kane omake e dalane kendo ochwale e log tich makaendi. Kata bed ni nyaka chop seche gi nitiere moko kuom apisas mag EACC mantiere e kaunti mar Trans Nzoia ma bende osebedo ka timo apedha kendo nono matut ka ifuaro moko kuom kalatese ma iparo ni nyal dich godo e bura momak ne Natembeya. Nyaka chop seche giendi EACC ogolo report ma oyiedhi ma giluwo ni gitemo nono mibadhi mar bilion 1.4 magi chich ni Natembeya nitie kaka utiyo godo marach omenda nog mag kaunti. Moko kuom gigo magi wacho ni ginono matut ma itudo godo gavana mar Trans Nzoia okelo kanyakla loso alap mar tuke ma iluongo ni Kenyatta Stadium ma yudore e kaunti nogo, ma bende nyaka chop seche gi nomi kambi moro miluongo ni Parabat Cyan Construction Limited kanyakla kod loso kaunti log tich mar apise mag kaunti mag Trans Nzoia ma bende ochiwne kambi moro ma bende mar gedo miluongo ni CM Construction Limited kanyakla kod loso osiptal mar Tom Mboya ma bende yudore e kaunti nogo ma Trans Nzoia. Moko kuom jogo ma bende odi kod apisas mag EACC minono matut okelo kanyakla George Natembeya ma bende en governor, Emmanuel Musungu ma en chief officer mar weche mag omenda kata finance e log tich mar Trans Nzoia noendo, Dorothy Nyakuri ma bende inono matut en bende en chief officer weche mag pi kata migawo no mar pi. Wan kanyo gi Elia Liambula mano jatend weche mag nyiepo kata director maduong' mochung' ne weche mag nyiepo e kaunti nogo ma Trans Nzoia kanyakla kod Desmond Shivachi. Desmond Shivachi en contractor kata jalno ma bende wacho ni tudruok machiegni kod George Natembeya. Magi duto te gin jok ma giseche giendi EACC dayo dhogi ka giluwo ni nitiere kaka pesa mar mibadhi manyalo chopo bilion 1.4 niendi ni machiegni kod ber kingi ni meko mar George Natembeya obiro toka Natembeya onyiedhore kaka jalno maketo sirikal mar piny owacho tesre kendo luwo ni ok onyal ling kopo ni gimoro dhi nyime marach. Okinyi ma kawuono niendi kokalo kuom okil mare ma en Ndegwa Njiru oluwo ni kano chopo kaendi mondo mi ochiw gimiluongo ni mino wach kata bende bedo kaka ilo jalno ma en achich michich godo ma en gavana Natembeya. Apisas mag EACC ne ok omiye thuolo mar chopo mondo donj kaka ochano timo, makmana ni ogeng'e gi chien kanyaka chop seche gindi gavana odinne e log tich mar EACC kendo imed dhoge. Koro kopogore kod mano en ni mokuom jotelo mamoko ok oseyienegi thuolo mar chopo kae makmana okil mare ema bende osetam donjo, makmana ni koro owuok mondo mi odhi ogwel jodito mamoko ma osebedo ka dhi nyime kod be chung' kode kata sire, makmana ni nyaka chop seche gindi pok giduogo kendo pod idadho George Natembeya e log tich makani. Giluwo ni moko kuom gima bende ginono matut en luoko omenda magi chich ni nyaka bed ni jatelo no endo osebedo ka tiyo godo kaka yor lal kod pesa mowinjo bed ni chwalo tich e kaunti kendo dhi godo e rang'iny mopogore opogore. Ndegwa Njiru oloso motelo gi
gi jofwambo kapoko kire oko kuyuo kalure kod chal mar nono kit kata dayo dho gavana George Natembeya motelo ko ageno ni Nyakoromogo Joango biro yudo duol maket kod marno ma bende olero godo kit kaka ne ogeno mondo mi en bende obede lo chich manie lwet EACC makmana ne mano ne ok ochopo kare. Koro mano gima osebedo ka dhiyo nyime kaendi nyaka chop seche gi digeno ni George Natembeya nyalo nyiedhore kowuok e iye kaendi makmana ni gie seche gendi to pok owuok kendo pod odine kapod idayo dhoge to koro tende kod report mowuok kuom EACC en ni gin kod weche 4 magirango machiegni kabisa kod dhano manyalo chopo ji 5 magiluwo ni gin go kod miyungo mar manyo tudruok magin godo kod gavana kanyakla kod omenda maromo bilion 1.4 kachiel Milton. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom ripot ma jaber makamano. Wageno ni biro medo kolonwa matut ma bende wabiro chwalo ne jowinjowa e weche manyien mabiro. Ka wadhi nyime en riwruok mar Raymond Omolo Foundation medo chiwo sir ne mon liete kokalo e neno ni ging'ado kata gidago ngima makare ahinya to kokalo e gero udi. Kanowuoyo ranen e kaunti ma Migori e kinde mane gigero ot ne chi liel moro, jata chenro mar riwruogno Pitalis Ogendo olero ni chenro no osidhi mar bero ngima mon liete ka giyango pek ma gisebedo ka gikale. Mon liete go koni bang' tho chuogi anyuola osebedo ka lokore kodgi kendo mayo gi lowo gino moseyo thothgi kokoso kuonde dak. Kopogore kod gedo ne mon liete, riwruogno ero bende geto mar chulo ne nyithindo omenda mag somo to kod ting'o malo mine e yore mag ohala. The servant of the Lord has done, and it is a great blessing. If you can look to the face of the woman and the children, you'll find great joy because of this. We've, first of all, we've empowered so many widows because we've met a large number of widow groups. It's because we've gone to nearly all the wards within Luo Nyanza. We've gone nearly all the constituencies right now, all the counties, that one we are sure of. And we've impacted lives of so many widows. Tunajua nabaki na masimiji yetu, lakini saa ile bwana yako nawachia wewe na samba na ng'anyua hiyo samba. Sasa unapiga tu amali na kusaidia nayo watoto. Sasa hakuna kitu naweza kusaidia vizuri, lakini hii grupi nimefanya ndio nasaidia sisi. Kwa maana kama nimechanga kitu kidogo naweza kusaidia mwingine, hata sabuni, hata kila kitu. Kama yeye iko na watoto wagonjwa naweza kusaidia naye. Rowere kod mine kaunti ma Siaya okwayo sirikal mondo chiw sir ne riwruoge mag saga mayudore e kor gwenge kaka yo mar bero yuto kod ochumi mag oganda. Ka giloso e kinde romo ma jokanyo malo gana 200 e kaunti ma Siaya gikwayo piny owacho kokadho kuom migawo mar ohala kod riwruoge mag saga mondo oket lwasi makare mar kawo hola kaluwore ni thoth jopiny osebedo kod pek mar manyo hola e bengi ma pachoka to kod keto chike mamuol e weche mag riwruoge mag saga. Achiel kuom jotend saga Dan Adino ojiwo sirikal mondo oti kaachiel kod riwruoge mag saga mayudore e kor gwenge kaka yor ting'o malo dongruok e kor gwenge kokalo kuom ohala matindo. Ni mondo giriwre gi chaoba resources mwanyalo yudo mora manyalo biro ni sako members. Lakini kwa mara mada kwago sirikal ni okelnwa sakos matindo gi mondo konywa vijende gi nyiwa matindo mwalo koni mondo kik wadonje timbe moko mag anjao kata timbe moko mar gombo gir ng'ato kata chunga piko ne tidhi kawo. Kawadhi nyime en ni kweth mar mine matindo mawuok e dho wath ma Nyangina e kar chung' od bura ma Suba North odonjo e pith mar rech e yor lony manyasani ka gidwaro bero ngimagi kod tieko midhiero ma joma mine manie sekta ma lupo osebedo ka kale e dho yedhe mopogore e alwora mar Nam Lolwe. Ali Abich nigi ler mathoth. Mine matindo manitie sekta mar lupo e dho wedhe mopogore alwora mar Nam Lolwe kinde ka kinde osebedo ka romo gi tembe mathoth e dho wedhe ma gitiye ma bende chwero cho kata mana ngimagi kaka yor tieko midhiero moko ma joko mine matindo e sekta mar lupo e Nam Lolwe. Moko kuomgi koro tiyo gi lony manyasani e pith rech ma opogore kod kit lupo manyachon mamiyo ginyalo chung' kar kendgi ma ok giyiengore kuom jolupo kaachiel kod weg yiedhi e Nam Lolwe.
e dho wath manyagine ka chud bura ma Suba North, riwruok mar mine matindo ma ong'ere ni Rusinga Nile Patch Youth Group timo pith mar rech e kejes mar jiwo yuto margi ka gin kod dwaro matiko midhiero moko ma joma mine manie sekta mar lupo osebedo ka neno. Nitiere gik mane wakale kaka mon matinde tie nam, ne yudo ka ng'ato nyaka dhi kodi ni jaboya, koko dhi kodi kata in gi pesa to kibi yudo pesa, ok ibi yudo gimoro kaka rech minyalo dok godo e ot mondo ikonyri. Koro ni yudo ka moko bende wayudo tuoche, jomoko bi yudo ka owere gi wuon fargi nikech koro gombo mar ng'acha miye mang'eny moloyo gima wuon fargi ne nyalo timore, ne nyalo miye. Jo-Eco Network giendi kobedo in partnership gi other organizations kaka Mastercard Foundation, Jo-ISA nokonyowa manyaka sani wachopo kama wachope ni nyocha gimiyowa cage ma worth 4.3 million fingerlings. Kwethwa kiene gima noyudo sir mar chako pidho rech e kejes e dho wath manyagina ka owuok e riwruok moko mar piny owacho Farm Africa ka omakore kod riwruoge mamoko makoro ne gikayo rech go, wacho ni gin kod fungruok maduong' nyaka ne gichak chenro mar pith rech e kejes go. Ka ne nyabedo gi pesa kibiro e dho yie ok nyamiyi rech kionge gi boyfriend e yieno, kionge godo idok adoka gi pesa nino, wadhi ma wapidho rech makoro sani wa harvest. Wawinjo rech mang'eny kuonde moko wawinjo ni osetho kata moko osekwal. Nyasaye otimo mang'wono odiochieng' ma kawuono mwaneno kuma wachope. Ene wakwayo ni program kata partners mo support wani kade nya yudo grant moro nikech mondo wapidh rech obudho kapok watimo harvesting. To seche moko wan be lwetwa ni nono, koro miyo wabedo gi challenges moko matindo tindo. Jogo ma osebedo ka miyo mine go mijing'o wacho ni dwaro margi en neno ni joma mine matindo kaachiel koro were e alwora mar Nam Lolwe odonje pith mar rech ka gitiyo kod lony manyasani manyalo konyo e bero ngimagi. Ka jatend dho wath manyagina wacho ni mine matindo manie sekta mar lupo osebedo ka neno pek kendo chenro no biro miyo gichung' kar kendgi ma ok giyiengore kuom jolupo kaachiel kod weg yiedhi. Wasekreto opportunities ne nyithindo matindo gi maromo 10,000 nyagina kae wachiwo ne Rusinga Nile Patch ne wamiyogi almost 4.3 to kawuono gitimo harvesting inya yudo gimoro milion 8 kata 10. Mine ma wan go ne ng'eny to omena ne tin, ne ok inyalo yudo omena, chuno ni nyaka nichiw dendi koro eka ninyalo yudo. Koro nyaka ne kelwa ma to gi pesa mo matin mane inyalo migi mondo mi gikonyrego. Waseneno ka gini okonyowa ahinya. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakoromogi polo kodudo to kipaji gogi, piny bende kochido to en mana kiondko. Mane kit ngima mamoko kuom jogo madang' nie boma ma Mombasa kale to chutho e dho dukni kod ginga paya magijotie. Mana kaka jafwambo marwa Joja Oko leronwa, ok en hero mar thoth gidakie ngimano, mana kaka samoro chunogi ni mondo gidagie ngima makamago ni weche mopogore opogore. En kar sa 3 motieno e dho dukni mitime ohala e alwora ma Feri Mombasa. Kae ne arodhno gi miyoni ma piny ochamo gi nyithinde 2 mane ayudo ka opedhonegi ogunia e kind tuk moro motene tie ot moro ma sani koro giluongo ni dalagi. Kae ema ne opimona kaka ne oyudore ngima mar dang'ni e boma kendo dak e ginga paya bang' rem chulo ot e thuolo mar dweche 2. Na tero nyathi osiptal, nyathi ne tuo. Koro kaka dak kode osiptal kaduogo tayudo ka wuon ot oloro na dhot, nokomiya notice moro amora. Nyaka nolor na dhot sani koro an gi dwe oko gi ndalo moko. Ne antie gowadwa mamwa nowuok obiro to wacho ni en oloro dhot kasto wuok. Tuo mane ogoyo achiel kuom nyithinde mane odak godo e ward emokoni ne ojwado pesa duto mane en godo modong' nono maonge kata mar dhi nyime kod ohandeno. Nauso viazi, sambusa to nawang'o nyaka rech. Koro nyaka nadhi kae kawuok adok manyonegi taketogi akete dho kama ji yueye oko chachande mama ngina kachacha. Seche moko badhi akoso aduoka nido kod gika modho kod pi. Seche moko be onge gimoro amora magichamo gin ndanienda. Okale hardship madiere kama ninde makara samora mana desade mana amanyo ne box mondo mi nyithindo ninde. Ke nyithindo ninde simiti to nging'echi koth kaka nyo osebedo ka chwe nyithindo gonyo matek makata ka ng'en kata badaye ibiro bedo gi
tuo koyo bro donjo kuomgi kech giwinjo matek. Mana kaka familia mamoko madang' ni e chuny boma, ngimane odare likoni gi nyithinde, ka sani odang' ni mana e ute ji komanyo ng'ama dimiye kata mana tij luoko lewni. Ma okoni en bang' ywak nene wuon ot gore e Luanda. Natemo wuoyo kode to nyisa ni embe mane gimo otegemea kodhi go sikul, pod osomo, mane gire mong'eyo, koro onge ako nyalo timo, manya miye. Loro ne ng'ato, nyithindo matindo, chalo ng'ama oketho ngima nyithindo, kako nyithindo in the street. Aluora ni magidake nyiso ayanga ni ngima ok yot ahinya ne familia madang' ni e boma, to chutho jogo maonge anyuola manyalo sirogi. Pok nwadhi skul nikech nolornwa dhot, to sani wadak mana oko. Koyo chamwa koth ka chwe to bende gowa wabedo mana piny. Chiemo yudo tek nikech ka yudo 20 wanya chamo rabolo. To jomoko be kalona matek madhi kuonde mipuke chiemo madhi agol ma jo chamo makaw manigi magichamo. En ngima mokoni chon ne winja manyaka sani koro ne ochopone. Timo kuongo ni sani gigni 10 to sani ne grade 7 ochomo mar 11. Nyathi mariyo ni gi igni 8 to nie grade 4. Mokwongo ni grade 7, mar ariyo ni grade 4. Nyithindo nyaka nawera godo kogo simbe to komaki, kogo simbe to okogomb kata ni osimo moro amora. Jonyuolna naiko chon, sani an mana kaka an ni, joma luwo bang'a pod tindo, ipuonjogi mana gi ji. Mae nyaluo mantie kae, unbe gino nicho mako chunya sana, kadwa pachon, ang'a jaluo adieri gimok timre nega jaluo, yani ng'ato biro chako in the street, jaluo kendo nyako mapotin, monego bedo gi ode. Luoro mare en kako dwa medo dak kae gi nyithinde ma bende sani ok dhi sikul. Nyaka ni nyithindo yepi nyithindo be pok odhi e skul. To tibanda siling 12,000, nyithindo be koro ok dhi skul. Kora kale matek, ako ng'ata manyalo konya, ma chuny olor mondo konya, agol nyithindo gi kae. An agombo mana ni okonywa, unyalo konyowa wadog e ot mondo wadhi skul. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jatend migawo mar jotij piny owacho Geoffrey Ruku osiemo mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua mondo were kod puso weche manyalo kelo pogruok kendo rocho kwe pacho ka. Kowuoyo e gwenge ma Kimbimbi e kaunti ma Kirinyaga, Ruku nokone Gachagua ni mondo we nyayo tulo kowacho ni weche ma Gachagua wachogo nyalo miyo jo Kenya bedo maonge gi yie kuom duol mochung' ne yiero pacho ka IEBC kendo ni ginyalo kelo koko e kinde mag yiero. Ukienda hapa South Sudan, uende Somalia, uende Rwanda, uende Burundi na nchi zile zingine katika Afrika ambazo zimepigana, hata kama zimepigana 10-20 years ago, hizo nchi zinakaa vibaya. Kwa hivyo kiongozi ambaye anasimama anasema ati 2027 sijui ukienda namna gani utakuwa na vipi, huyo ni kiongozi anapaswa tumuombee, aguswe na Roho Mtakatifu, fikra zake zikuwe sawasawa, aache kuchochea wananchi, aache kuwa na chuki katika roho yake, aache kuona nchi yetu ya Kenya akinaweza kuwa nchi sawasawa wakati kuna vita. Na jameni, sisi watu ya eneo hili, eneo ya Kirinyaga, eneo ya sisi ni watu moja. Umedo neno kendo winjo weche manyien mag Ramogi mag migago kowuok e Ramogi TV. Wakaw yweyo mar ariyo kapok wadhi e yweyo ote wan go mar wacho ni Ramogi chopo na yo makare. An Prince Frank kawuok Kabondo Misambi. Kaeto machielo bende wacho ka ni Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore owacho ni en gi jaode Sara Atieno gi Archbishop Odhiambo Gura. Kaeto machielo Milton awinji maler ka ntiere Kopanga Boda Migori County nyingi okendeko kara kamano erokamano kuom winja. Machielo bende en mar aneni maber ka Mosna Lydia Nyawahambla matek kabisa nyingi bende okendeko kora kiana nyiso Lydia ni ng'amo mose. Nyakwa Ramogi wadhi e yweyo machielo waduogo bang' thuolo machuok kik idhi mabor.
suitable deals, Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 633 833. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Niti chal kaka nyaminwa, to kanyal timo gimoro amora koonge. Omiyo kapono ko bikonya ikra kawuono, ok apar kana bro timo arus mama.